riwruok moko mar piny owacho mong'ere kaka Practical Action osidho ayanga chenro mar puonjo oganda e bombe adek e piny mangima ka moting'o Kisumu e yiero mar wang'o kaka oyaye mamiyo kethruok mar alwora to kod lwasi medore. Giyango ni muya mawuok kuom yugi miwang'o lela kelo tuoche mopogore opogore e ngima oganda, kendo koro gidwa ni oganda oyud tiegruok ewi kaka ginyalo medo ndhadhu ne kendo giyuto moloyo iti kod $1.3 million ni lokruok e yor rito alwora kaka owinjore ochopo kare. 60% mar joma odak Kisumu ka odak kuonde mwaluongo ni informal settlements. To kuondego wayudo ka 70% mag takataka ji wito through weng'o iwang'ogi. 14% mag takataka gi ji bola kuonde ma open. Oseyudore ni takataka gi kwawang'ogi wakelo tuoche mang'eny kaka mag kor to kopogore gi tuo giketho kor lwasi. Kisumu golo taka mang'eny kabisa. Adier sani nitiere grube mabende wadwone sekao initiative to loso inam kod mano mago yudi, lakini